Machiegni kendo okwa jo-ohala e sekta moro amora mondo tii kod mbii gi tudruok ma gintiere go e neno ni gidino godo fuok mantiere ma bende osebedo ka thiro dongruok mar ohala pachoka. Magino tiel kod jatend migawo mar weche tudruok Owalo e romo madundo gi jokanyo e sekta mar ohala motelo ne romo maduong' mabiro mano motis ni Nyanza International Investment Conference, mano kaka yorno mar loso thuolo makare ne jo-ohala mondo ne ni okawo okang' mar tiyo gi thuolo no mar loso tudruok motegno kanyakla kod joket mwandu mopogore e sekta no. Romo makamano yang ni biro ywayo joket mwandu kod jo-ohala mag piny owacho kod mago mag piny owacho ma pachoka kod mawuok e pinje ma oko. Omiyo jokanyo duto e sekta mar ohala okwa mondo bi ochopi mondo sum rieko. Our objective in organizing this conference is basically to bring investors, both local and international. Of course, we cannot underrate or underestimate the role of the local investors, and we emphasize, and already in this room, there are a number of you who are investors in your own right, who are playing a big role. We want to bring these these investors to Nyanza, and we are looking at bankable investment proposals that we have documented and we are selling to them. All you guys seated here have got wide networks. We can leverage on those networks to facilitate optimal exploitation of the economic potential of Nyanza as a region. And that is why we have organized this conference, that instead of leaving everything for the national and the county governments, let us come in as professionals from Nyanza, as agents of necessity, to facilitate a forum, a thought leadership platform where we can engage with private sector investors, tell them the opportunities that we have, informed by comparative advantages of the Nyanza region. And let us see if through public-private partnership we are able to pursue our development agenda to a logical conclusion.